Piny owacho mar kaunti ma Migori osechako chenro mar manyo kuonde dak ne moko kuom jogo ma pi osebedo ka daro e gwenge mag Nyatike higa ka higa. Gavana ma Migori Ochilo Ayacko manyo wuoyo kinde pogo chiemo, ongede kod nede mar geng'o suna e gwenge mag Nyatike. Owacho ni gigo mbaka kod familia moyudo midhiero mondo migi kuonde dak mamoko. Moko kuom jogo ma pi odaro e gwenge mag Nyatike orwako paro mar piny owacho mar manyo lowo kamachielo ma oting'ore malo ne jogo ma pi osebedo ka daro higa ka higa. Familia mathoth pod ywak ni pi oula orocho ngimagi ka nyithindgi bende ok nyal dhi skul e yo makare. Gavana wetu Dr. Ochilo Ayacko nyocha adogore piny adak mane od dayo moro dayo bendo ng'ol tuo laka onge nyathine moro amora koro an masani wadak kod ni wakonyore agoero kamano ne gavana marwa mokelonwa chiemo manyaka nyocha pi pong' pok wanwang'o konyruok wayudo gima chalo kaka oduma, michele, oganda, gi mo gi gik mamoko nyaka ongede nyaka nede. Omiyo kuom mano waduoko erokamano ne sirikandwa maka. Wago erokamano ne Bwana Ochilo Ayacko gi jogene gi timne. Gima de miwa manyalo konyowa kabisa. Manyalo konyo kaka mine wagi. Wan vijana wanyalo manyo gima matis modho wadhi kata pango. To gin kaka koro gin samoro nyadar gi tero gi skunde. To skul bende sani nyithindo bende dhi e skunde go. Koro kaka nyal tim minegi omanynegi kamoro motuo minyal gednegie to gi sirikal mondo ngi kaka nyalo konyogi. Wan kaka sirikal ma county wasechako loso chenro ma wa identify or wafwenyo jok ma gino osechando pile. Wawuoyo gi moko kuomgi ka wanyalo miyo gi lo nikech wan sirikal monyalo mondo gia kama rach no gidag kama ber. Wawuoyo kodgi mondo wang'egi ka wang'eyo ni oula no chiegni muomo wanyisgi chon mondo gia kuondego kik oula no yudgi. Wawuoyo kodgi pile mondo wakonygi seche moula oketho gigegi ma wanyalo miyo chiemo wamiyo, mwanyalo konyo pur wakonyo, to gi mwanyalo konyo yore mopogore opogore.